marwa yanga kendo ang'isi welo mantiere godo. Adwa no adhi achiel kachiel nyaka e magawa mano mar Safari Park bore Nairobi ka. Kama ang'isi kanyo ni Kenya National Commission on Human Rights odiochieng' ma kawuono gisedho mano chenro maneno ne jogo makedo ne ratiro mag oganda bende yudo ratiro mar giyo makare. Wawinjane kaka chenro dhi mbele kono eka wadonj e twak marwa. Otieno, so that he is not isolated and targeted more directly. So these will be the comments. But again, congratulations for the report. I think the work ahead of us is wider than the scope that we've got here, but it does include many of the important recommendations that you have made today. Thank you very much, Kenya National Commission. Thank you very much, Thank you. And I want to come to Sophie, then I'll open it up before I get to this table. So if you allow me, Sophie, I want to invite you, then I open it up for all of us, including Bwire. After Sophie, you will be next. Nyakora mujajua nga chenro makamano kata weche duto mawachore kuro inyalo bedo kod geno ni kuku ka chiel kod tiengi ibo bedo ka ineno kendi winjo mane weche manyien duto mag odiochieng' makawuono kochakore e weche manyien mag migaga. Dono donje twak marwa achiel kachiel okinyi makawuono ng'anyo thiro somba mbalariany jopuonj mag mbalariany kata lecturers ka achiel kod jotije mag mbalariany osebedo ka ng'anyo makamano bro bedo ka donjo e juma mano mar adeka ka kuom jumbe ariyo koro gisebedo ka ng'anyo odiochieng' makiny kochopo ng'anyo makamano bro bedo ka donjo e juma mare mar adek. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Julius Migos Ogamba nokoyango kata ne okolero ni ng'anyo makamano nyalo rumo karang'o. We wawinjane report manolosnwa kod jafwambo marwa Judith Omondi e kinde mane yuoro e romo mane jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba ne nitiere kendo nokolero ni to ng'anyo nyalo rumo karang'o. Nowacho cha ni chenro mano mar poro wach gi lecturers nyaka sani koro dhi nyime. Wawinjane mondi. We shall not go back to work come what may. Yes! You must pay us 7.9 billion. Kuom jumbe ariyo koro jopuonj kod jotich mag mbalariany osebedo ka ni ng'anyo kendo juma ma okalo dondruok ne obedo e kindgi kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba mane osiemogi mondo gidogi e tich. Kawuono chal ka gima yamo loko kendo koro jatend migawo mar somo oyie ni gisechako twak kod telo mag riwruoge ariyo kama oriwo Uwasu kod Kusu. Kata kamano e twak mar Ogamba ne ok oduoko geno ni ng'anyo no nyalo rumo machiegni mi jopuonjre dogi e klas. Riwruoge mag mbalariany gi bando piny owacho maromo shillings bilion 7.9. Positions are ongoing to ensure that whatever grievances that the lecturers have, we attend to them and we ensure that a solution is found. We give them our commitment as a ministry that just as we were able to resolve the previous challenges that were there with the CPAs, even with this one, we are going to be able to resolve. Etwak mar Ogamba bende oyango ni giseoro omenda mar somo ne skunde 30,000 e pacho ka mangima nyaka nyicha chenro mar puodho skunde kod jopuonjre chakre e pacho ka. Of the schools and institutions we verified, who are over 30,000 schools, capitation has been released to them. And we made this decision that we need to verify the data from our institutions so that when we are releasing resources, we are releasing them on the basis of accurate data that we received from those institutions. Jumbe ariyo ma okalo, ripod migawo mar somo ma adundo mane ochwali e od bura ne omenyo mibadhi manie sekta no. Jopuonjre 50,000 ne oyang kaka jopuonjre manyawawa ka koro Ogamba koni gidhi golo report ma ogik madhi menyo skunde mani kod jopuonjre manyawawa gi. That verification exercise is coming to an end, and once we do the analysis of the results of that exercise, we'll make it known to the public, and whatever steps that will be taken out of the outcome of those results will also be known to the public. That exercise was important because our data needed to be cleaned and we needed to work on clean data. Kopogore kod chenro manyien mar chiwo omenda ne skunde tamne, tama okuongo kod mar ariyo, migawo mar somo ne okochwalo omenda duto mag somo ne skunde piny owacho, ka sani bende tam rumo, to ma house skunde 2,000 pok oyudo omenda mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV.
Kata kamano kinyi makawuono wadwa keto mana maino marwa e ng'anyo mago mag jopuonje kaachiel kod jotije mamoko mag mbalariany manitiere bwo riwruok mar UASU kaachiel kod KUSU manyaka sani koro ramo ngang' ni ok gidoge tich nyaka sirikal migi omenda mano madirom bilion 7.9 mowinjo bed ni imiyogi. Parno omenda no mano madirom bilion 7.9 en omenda mowinjo bed ni imiyogi mano ma odong' CBA kata winjruok mane gikete kokgi mane higa mar 2017 nyaka 2021 kaachiel kod ywak mamoko magintiere godo. Mane momiyo okinyi makawuono nyaka Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi makawuono. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kae kod Dr. Thaddeus Hilary Obambo ma en japuonja en wechego mag expert in artificial intelligence system for agriculture entiere department mano mar agricultural economics mane mbalariany mano ma Nairobi. Machiegni enye twak marwa okinyi makawuono Dr. Thaddeus ichiwo nade? Machiegni twaka. Wendo machielo nyaka Ramogi Ajwang' antiere kae kod Dr. Onyango Stephen ma en jagoro ma UASU e mbalarianya Mama Seno e kaunti ma Kisumu. Kia kuwinjo e yo makare oyawre daktari Dr. Onyango Stephen ichiwo nade kaunti ma Kisumu okinyi makawuono daktari? Oyawre ahinya awinji maler e Kisumu ka. Machiegni twak. Ka wendo machielo Dr. Tom Onyango japuonj mbalarianya e mbalarianya mano Marongo e kaunti ma Migori obo bedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele ko twak marada na chako di Dr. Thaddeus nyaka sani koro lecturers kata jopuonj mbalarianya oramo ngang' ni okudoge tich nyaka sirikal chop dwaro maru. Penyo nyalo bedo ni ang'o hie mane okelo ng'anyo makamae. Nyalo bedo ni nitiere gik moko ma nosekunore makoro jopuonje mag mbalariany oramo ni wanto ng'anyo nyaka wadhi adhi ng'anyo mar mondo mi sirikal owinj ywak marwa. Erokamano, gimomiyo wanie ng'anyo sani gin gik moko adek. Mokwongo en winjruok mane UASU owinjore kod sirikal ma waluongo ni CBA mane chakore 2017 to ne rumo 2021. E winjruok kanyo nitiere kaka nonego bed ni medo lecturers pesa ma jotendwa mag UASU noketo kokgi ma sirikal bo keto kokgi to nyaka kawuono pok ochulwa bilion 7.9. Mar ariyo manyiso miyo wadhi strike en CBA ma 2021-2025. Mano bende ne nitiere bilion 2.7 mane pok ochul to mano nyo sirikal ochulo. Mano bilion 2.5. Manyo sirikal ochulo. Wach mar adek momiyo wadhi e strike kendo momiyo pod ok wabidok e klas nyaka winjwa en ni sani koro ochopo kama koro sirikal onego bed ni bet kodwa piny kendo mondo walos winjruok mar 2025-2029 CBA. Mano pok otimore. Koro gik moko adek gi e gik madongo manyomiyo strike ni otimnware oluongi emomiyo wane strike nyaka kawuono. Koro gimomiyo pok wadhi namba 1 pok omiwa 7.9 billion. Namba 2 pok sirikal oluongwa mondo bed kodwa piny mondo ochak negotiate kodwa 2025-2029 CBA. Warwakane Dr. Onyango Stephen jagoro ma UASU e mbalarianya mano Mama Seno e kaunti ma Kisumu. Karwaki twaka Dr. Onyango Stephen ka intere studio maro e kaunti ma Kisumu nyaka sani winjo kanyo kaka Dr. Thaddeus owacho kanyo ne winjo be ni imedo jopuonj mbalarianya mano Sara mano kokalo e winjruok kata CBA mano mar higa mar 2027 2017 nyaka 2021. Winjruok makamano ne nade ta nyalo bedo ni kata obedo ni sirikal nyaka sani osewacho no miyo bilion 2.5 mano mar winjruok mano mar higa mar 2021-2025. Ang'o momiyo pod uramarama ni oyo bilion 2.5 nokoromo udwaro mana bilion 7.9 ma pod odong'? Dr. Onyango.
Mana kaka Dr. Thaddeus owachono, en kare ni winjruok mane watimo higa 2017-2021 pok otiek nyaka kawuono. To gima nyaka med ni serikal nodhi e doho e wachno. Koro ka gidhi e court to nwalogi gi bura. Ma higa ni dwe mar 4 tarik 10, Attorney General nondiko ne PS Higher Education, Dr. Inyangala, mondo gimany 7.9 billion no gichulwa. Koro gima wadwaro ni oken gimoro ni wakwayo, ma gima ne do ng'ado ma onyisgi mondo gichulwa ma ging'eyo. Koro ma en gima wache wach no onge. Wadwaro 7.9 billion no, kendo wabro kata mondo chulwa gi interest. Kama pesa manonengo chuli higa 2017, wan sani 2025 pok ng'ato miyi. Gima ditimo gi pesa no 2017 ok inya timo go sani. Kendo kaka Dr. Thaddeus omedo ni CBA ma 2025-2029 jotir sirkal mamoko sani nigi CBA gima tiyo ma 2025-2029. Joma tiye mbalariany kata negotiation pok wachako. Kawuono ema SRC no wacho ni gidhi miyo wagi miluongo ni beacons maketo ni koro ji nyalo chako wuoyo nang'o. Koro wan waikore, waburo dhi mbele gi ng'anyo ka negotiation mar 25-29 dhi mbele, kendo kwarito mondo 7.9 billion no ochulwa, kech ma gowi ma gine mane gimiyo chopo kama. To gowi gi biro nikech ilo ni sani kore koda chako. Kapod antiere mana kuomi, kapod antiere kuomi Dr. Nyango Steven, studio maro e county ma Kisumu kanyo. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni omenda masani koro bandho hie en mano mar higa mar 2017 nyaka 2021 bilion 7.9. Ang'o momiyo sani ema wuok oko mar mondo mi ung'any dak nung'anya ne chon. Ang'o momiyo sani ema koro uramo ni nyaka koro ung'anya ba chiunu pesa ni makata bilion 2.5 osechiunu mano mar 2021 2025 to pod ung'anyo. Wachacha ni pod udwara mano mar 2017 2021. Dr. Steven. Koro CBA no higa 2018 kuchon wang'anyo. Koro kane wang'anyo to serikal ne wawinjore ma gigolo pesa 2019 dwe mar 9 kan wasign CBA. Masama nwa sign CBA ni nosedeko gigni 2 ema nokelo arrears mane gichulo. Koro sama ne ochulo arrears nitie gimoro ni annual increment, yani kondiki e tich to higa kalokore timedi pesa moro matin e wiye. Koro mane ma serikal ne tamore ni pesa ma gigolo no onge mar annual increment no. Ma gidhi e court. Koro kane gidhi e court, bura nong'ado Honorable Morino Nyango nowacho ni ochul pesa no arrears no gimiluongo ni horizontal. Tiende ni ichule ko ling kanyo kama intiere no ok ket annual increment. Koro sama bura ne intiere do ma emanomiyo no kwanyal ng'anyo ka wachno ne intiere do. Koro ka ne buro logi to gidhi gi appeal. Koro ka gise appeal kuno be buro dhi ologi mo wit bura no oko. Koro higa ni dwe mar 4 kane koro Attorney General sino ke bura man watere doro lowa chuluri joga pesgi. Eka ne koro wanyalo biro mondo wang'any nikech sama gino ne ntiere do ne ok wanyal ng'anyo. Koro ok ni warito kote mane pod ochungowa to serikali ema noringo dhi e kot kuno ka giketho saa. To kata kamano nyaka sani bende do nowacho ni ukawo omenda maderom bilion 2.5 mar mondo mu udoge tich, kendo gino ema nomiyo jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Ogamba bende nobugou nudoge tich. Kata kamano pod ung'anya. Kia kwaseyudo Dr. Tom Onyango ka utudore kodwa achiel kachiel kokalo yor tudruok manyasani mano mar Zoom. Dr. Tom Onyango, ageno ni winja e yo makare ka itudori kodwa gi sani e seche modhi mbele kod twak maro. Ng'ato nyalo bedo ka penjore ni CBA makinde ka kinde wajawinjo ka obed jopuonj mbalariany, obed kata jopuonje mago mag primary kata nyaka lakteche, kinde mathoth gi jathoro yuago wechego mag CBA, collective bargain agreement, ni sirikal odagi chopo kare. CBA ni ng'ato nyalo bedo ni penjore ni hie oting'o gang'o, oting'o weche mag osara kende kose nitiere gik mamoko ma oting'o kata nywande iye kanyo ma un kaka jopuonj mbalariany winjo ni sirikal oserema ma ok oketo kare, mane momiyo pod udhi mbele kod ng'anyo maru. Dr. Tom. Erokamano, CBA oting'o gik mang'eny.
sanie marwa mar UASU mwang'eyo maler en ni CBA mar higa 2017 nyaka 2021 ne nitiere gi chudo ma iluongo ni basic salary, ne en gi pension ma ne biro kanyakla bilion 16,574 to gi 74 gi wiye. Koro nyaka sani osemiwa bilion 8.6, odong' bilion 7.9 mwa wan ndara. Koro king'iyo gini maber ibo yudo ni ng'ama oritaya sani pension ne nyalo bedo chandruok nikech ok oter pesa ni higni gi te. Koro sama wanoko ni jowa bende ma koro dhi e yueyo bende nyalo konyore kopo ni sirikal oneno ni ber mondo gikonyre, nikech ka giyie gini to ng'iso jowa koro modhi e yueyo nyalo yudo pesa gi. To kok gitimo mano to mae nyalo chocho yuto margi ka koro gin e retire. To parane ng'ama ni e retire ibo dhi wuoyo gi kure, in gi duol kanye? Koro momiyo wantiere oko mondo wakonyre, jowa ma retire to gi wan ma pod wadhi nyime gi tich mondo wayud dwaro wani. Koro CBA oting'o gik mang'eny. Kaeto koro gima nyalo wacho machielo bende ma owadwa Onyango kawinjo kowacho en ni ne gigo chochore higni moko machien kochacha, kane ochak wach moro ni kosekel CBA tinyalo spreade, inyalo migo higni mang'eny. Chon ne kaka nokete ne kaka imigo, to tindo kete ni ispreade, mano bende samoro kochopo kuonde moko kanyo to moko gwenyowa. Koro mano e gima timore sani, Sharon. Erokamano. Erokamano ahinya. Okinyi ma kawuono twak kod Joyce Oduor. Ka wadhi mbele kod twak marwa, kapod antiere mana kuomi Dr. Nyango. Kata kamano wang'eyo ni kinde mathoth ka ng'anyo timore, iwacho ga ni ng'anyo ma kamano ochocho somo e mbalariany kacha, to kendo jopuonjre e mbalariany ema koro somo margi digni, nikech iyudo ni nitiere jopuonjre moko, nitiere sani koro kwachiwo kata ranyisi, jopuonjre mago manitiere hikgi mokwongo kata first years ema nodonjo mana e skul jumbe matin to chako ng'anyo maru. Ng'anyo makamano, jomoko wacho ni ng'anyo makamano hinyo jopuonjre ahinya moloyo kako keto pressure ne sirikal mar mondo mi ochop dwaro maru. Adiera nitiere kanye, jopuonjre hinyore kose nyakuchiwa chiwa pressure ne sirikal mar mondo mi ogol pesa, ogolnu pesa mudwaro. Dr. Tom. Erokamano Sharon. Mokwongo adawacho ni sama ng'anyo bet ok en ni wadiyo sirikal mondo miwa pesa. Ng'anyo ni obet nikech sirikal nowacho ni obomiyo machal kama ma ji owinjore moket kogno ma ji omiele ndara mowacho ni koro wadok e tich wadhi tiyo ma ji te oyie ni koro ma dhi timore. Gimomiyo ma ok timore ok wang'eyo. Koro kik jopiny kata jopuonjre ne ni wachuno sirikal gigolo gimok gidwa golo. Ne giwacho ni gigolo, ma gine bende ma ne giwacho ni wabogole e ndalo marom kamae, ma gine ma gispreade kamano. Koro kanyo ok dang' iwach ni wan gi wachocho gimoro amora. Mar ariyo, adieri mantie en ni chakre weche mag ng'anyo gi bedi, weche mag ng'anyo gi, weche mag weyo tich gin yore mag miyo ng'ama itiyone one ni nikech gimoro timore marach, nikech olose, nikech ok odhi yudo kaka onego bed noyudo, oduogo to uwuoyo to uwinjoru. To kopo ni nitie kama ne nitiere wach moro to bende bobiro wacho ni nwawinjore kama to ma ok otimore, koro ilose. Koro miyo kae kik ne ahinya ni jopuonj mag mbalariany diyo sirikal. Onge kama idiyo sirikal. Sirikal ema pok otimo kaka nonego bed notimo, ma bende king'iyo kaka opim maler gi jagoro. Ne gidhi e kot otimo kaka wacho, gichak gi apil, kot ochako wacho. Koro kama geto osetimore, to mano bing'e ni bad sirikal moro, mang'iso ni sirikal bede ariyo te oyie wachni, ang'o omiyo gidwa gole. Koro miyo choch to nitie, to choch no nyaka bedi kama gini osebete. Ya wache wach ni Sharon, ni kaber ok onego bed ni gik machal kama gitimore. Magi gik moko kiwinjo ni aluta continua, kiwinjo ni solidarity forever, magi weche mane wacho e kuonde mane ipithe, mane idiyo ji, slavery, Amerika, kichak iduogo South Africa, kiyudo kama ne idiyo ywagi wagunda. To koro sane ma wan gi sirikandwa ni, bonego bed wacho kata na aluta, bonego bed nowuok okote warie badwa ne sirikand ma wane mwayiero. Koro miyo ma onego ng'i maber, nikech onego bed ni koro wabete lwasi moro maber mwanyalo wuoyo, ma aluta continua gi
weche mag solidarity gi ok bedi nikech solidarity against nga yet wan ma yiero sirikandni. Koro onego bed ni wanaona kamoro achiel nyaka gi sirikandwa ni nikech wadwa ni mondo wakony jopiny. Ang'eyo ni ka wach ni borumo to sirikal boneno kaka timo tajiri mantie ni gini to chocho gik moko. Mpango duto mag chenro mag university mag mbalariany osedhi marach ma ok nyal losore. Wang'eyo ni chien kuchocho kata moko osebet dweche mang'eny nyaka chochni to chochni nikech ng'ato ok dwa timo yie manosebed winjruok manosedonje ok odwa timo. Erokamano Sharon. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Tom Onyango ka itudore kodwa achiel kachiel ka entiere boma ma Kisumu kokalo e yor tudruok manyasani mar Zoom. Dr. Thaddeus karwaki e twak mana penjo mabenda penjo Dr. Tom ka entiere Kisumu en bende. Nyaka sani koro jopuonjre mago mag mbalariany gine makine mathoth giwinjo ga ne gihinyore e kinde mang'anyo makama dhi mbele. Ka sani koro weche mag somo chunga. Nitiere jopuonjre moko gintiere skul seche moko nyaka gine kaka gichiemo nyaka gine kaka gichulo omenda mar ot. To kichulo ot to onge puonj moro amora madhi. Inyalo neno ka koro ineno kitiyo kod pesa mang'eny moloyo ka koro dini dhi e skul. Ng'anyo ma jopuonj mbalariany ng'anyo godo sani en mano mar hinyo jopuonjre koseketo pressure ne sirikal ochop dwaro maru. Dr. Thaddeus. Erokamano. Adwa ni mondo awache maduong' ayar tie wachni maler. Nyathi ni e sikul kendo rito mar mondo puonje. Yes, oyudo ka en gi pesa ne moro matin odak ochulo ot kendo nyiewo chiemo. To kao ng'ama nigi kech. Iketo ng'ama nigi kech mondo puonji. Ok obi miyo nyathino puonj makare. Nyaka bede gi teko minyalo kata mana puonjogo kendo kipuonjo kimor. Be kipuonjo ang'o? Kipuonjo maber. To kikawo jakech iketo mar mondo puonj nyathi to denye. Adier klas monego chung'e seche 3. Ok obi nyalo chung'e seche 3 obiro kawo gigo to keto within saa achiel to obolo kanyo. Koro gima temo wacho en ma gik makethore ng'eny ok en mana mar nyithindo kende. To ko ang'iyo mana ni mar nyithindo kende mantiere sikul gi pesa ma sani gichamo gi kuonde ma gidake ne mwang'iyo ni kethore. To kwa ng'iyo quality mar education mimiyogi, the comfort mar japuonj, the welfare mar japuonj, to mano wadhi ketho gima duong' moloyo matimore nade makethore sani. To nyaka sani kiwacho no kinyal kawo ng'ano modenjo tiketo mar mondo miyo puonj ng'ato. Nyalo bedo ni kochakore higa mar 2017 nyaka sani 2027 usebedo kudhach nade kaluwore ni to magi gin ywak ma pod untiere godo. 2017 nyaka 2021 sirikal pok ochopo kare dwaro maru. 2021 2025 wanyalo wacho ni ero osemiu pesa kata kamano pod uramo ni ubobedo kung'anyo. Sani koro pod udwaro twak mano mar 2025 2029. Dr. Thaddeus. Gima temo wacho ka en ni tich mar puonjo kendo timo research e university koluwore sani king'iyo gi kaka kit ngima mar dak sani chalo gi pesa midwa chulo ng'at mosesomo mokawo digri mang'eny mopange kabat mapuonjo nyithindo e university ok ni kare. Kawuono kapuonjo nyathi motieko digri mokwongo mowuok oko ka moyudo tich mokwongo, nyathino osara midhi kwongo miye oingo osara mimiyo japuonj mane puonje e university. Koro ndio wantie gi CBA ma omiyo wadhi e strike ma pok ochulwa gi gik makamago. But tich ma watimo koluwore gi pesa michulowa kata ne chulo mana 7.9 billion pod ok biro. Omiyo wach strike ni an kang'iye taneno ka pod obiro dhi mbele ka. Ng'at mosesomo mapuonjo e university matimo research e university onego bed nosache sani king'iyo to onego bed ni romre gi mar cabinet secretary. To pok ochopo kanyo. Sani osach ng'ama puonjo e university chiegni rombo gi japuonj mar secondary
kamano. Koro king'iyo kaka osach ng'ama osomo mapuonjo nyithindo ma ng'ata mineno oko kama tiyo oko ka ing'eni kale lweto to be watin malich wana ji 8,000 kende. Ang'a mondo sirikal chulo ji 8,000 kende. Ang'a mondo gimedo pesa mondo kadhi e university to kora bet ma apuonjo nyithindo maber maonge man mana gi koi. Koro en gima oloyo sani koro nyithindo chandre matin. Wambe wachandre matin to wayud solution mabiro tero wa mbele for a long time. Penjo bende ni solution no bende biro yudore machiegni ni kata kamano nyaka sani jopuonjre mago mag mbalariany otim nang'o. Dr. Onyango Stephen ka intiere studio maru e county ma Kisumu. Ahinya sani jumbe 2 ero wachomo juma mar 3 ka jopuonja mag mbalariany podi nitiere ng'anyo margi. Jatend migao mar somo odiochieng' manyoro kanoloso noko wacho kata ni ng'anyo nyalo rumo kinya kata chieng' machielo. No wachacha ni chenro mar poro wach podi dhi mbele. Jopuonjre mag mbalariany otim nang'o gi sani makoro sani kila kitu ochung' e mbalariany mopogore mag piny owacho e pacho kae. Ero kamano Joyce, en adieri mokwongo ogamba ok wach adieri. Ka sabane gidhi e court nitie gima ne oginyiso court, koro sani wasu gi kusu wan gima kizungu wacho ni we are properly in court e wachno. Ne ginyiso court ni nitie conciliator ng'ama jathek e kind union gi serikal. To mano gima ne ok adieri nikech conciliator bedo ka ji nosechako ywaruok to idwa ni mondo kel kwe. Sama nwa chiwo notice mar ng'anyo ne wang'anyo ne weche 3. Pesa mowacho ni ne gichulo no sama nwa ng'anyo last year sign CBA manyien mamano bende CBA ma 2021-2025 ne wasai ne ka orumo to 2.73 mane gigolo no en part mar winjruok mane waketo kendo pod gidong gi pesa maromo kama monego miwa higa manyien ma kata kaka weche dhini samoro higa manyien pod wadhi gombo mondo miwa pesa no. CBA ma wadwaro sani manyien sama ne wagomo higa mokalo ne wawinjore mo waketo e return to work formula ni wadhi timo twak maka dwe mar 1 higa ni rumo to wan gi CBA madhi chako tich dwe mar 7. Mano pok otimore. Koro kowacho ni twak dhi mbele sama ne anyisi ni jo SRC kawuone ka waromo godo ne ginyiso tarik 15 ne gidwaro ndalo 14 ma en kawuono mondo gichiw beacons. Koro tabu mantie ni serikal ni ema akiago miyo wacha dieri chandogi. To gimogi ng'eyo ni gidil be gi joma understand gima timore ma kiwacho gimoro to wa mak gimiwacho no to wadwa ni tim gimidwaro. Koro mana kaka jowete no wacho gowi ma 2017-2021 ma gimo wache onge ma gima judge noseng'ade bura. Koro no piny to koro conciliator ni odwa biro mondo chak owuoye gima judge oseng'ado koso odhi bedo nang'o nikech onge kaka dongi wach ni dwaro kelo conciliator to judge oseng'ado bura gidhi e court of appeal buro logi. Koro kanyo wan gima wacho ni pesa ubi to 2025-2029 bende kaka jowete wacho ni jotich mbalariany chulo marach. Sani osiepa mantie Nairobi Dr. Thaddeus bro koni ni kidhi e commute allowance gima Maseno chulo gima University of Nairobi chulo pogore. Kidhi e allowances michulo gi tempogore gi basic house allowance gipogore. Koro CBA moro sani nwawinjore ga mokalo ni wadhi harmonize allowances gi mondo ka en commute allowance michula Maseno te michulo Tom Rongo nikech watiyo tich achiel wato ne serikal achiel magolo pesa no. Koro nitie gik mwadware CBA ni jotich serikal mamoko imiyo kalo nande mortgage. University lecturers ok yud mago. Koro wan gi serikal masama gichungo to giwuoyo to ok giwacha adieri. To sani nyithindo buro safa yes to kata nyithindo sandore to mana kwacho ni ng'amodenyo ok nyal puonjo. Koro wan waikore kawuono en day 14 wadwa dhi mbele gi strike ni nyaka chieng' moro gik mariyo mwadwaro gi donji nikech ne wan gi dwoko dwaro 3 to komi penj 3 to achiel ema iyudo mano pok ikalo penj. Koro penj nyaka wakal ba yudo gik moko 3 ewi 3 mane wadwaro. Ato jopuonjre manitiere mbalariany koro tim nang'o gidog pacho kose gimed mana bede skul ka gintiere kod geno ni ng'anyo borumo nikech moko kuom giwacho ni wanyalo wuok sani to ni wadok pacho to kiwuok ma in mane ndara kama iwinjo ni cho
ogol memo ng'anyo rumo winjo bed nudok e skul jopuonjre otim nang'o kaluwore ni gin ema bende giwinje matek gi sani. Wan gima kaka Maseno thoth jopuonjre to ok wane either gin e utegi kata gidok e hostels. To wambe kaka union ok wanyal nyisogi ni gidhi dala, mano tich vice chancellor ema konogi. Wan gima nyiso jopuonjre ni gimoro achiel ni kik gi expect wa e class. Kuma gidwa dhiye mano koro gin ema gibro neno, lakini class ok wabidhi. Kwa yudo members wa matemo sneak e class puonjo bende ok wabi kawo mano mayot. Kesani wan e lweny, pesa ko biro to jite yude. Koro wan e ng'anyo, university ema noluongo nyithindogo, wan contract wa en puonjogi, to sani union wako nyiso wani wang'any, kaka wasu wan wawinjo mana Dr. Wasonga kende. Ko nyiso wani koro gisiwinjore wadog e class, to mana kaka last time waburo dok. To kama nopok otimore, waburo bede barabara nyaka chieng' ma sirikal ni otimo gima wadwaro. Kech oginya wacho bende gionge pesa, waneno gik ma gitimo gi pesa oko kar kae. Koro marwa ema giwacho ni onge, ka gi value nyithindo kaka giwacho no, to gigol pesa no, gichulwa, wasign CBA manyien, wadoge tich. Mano kende gima wanyalo konogi. Seche madhi mbele kod twak maro bende wabo bedo kwa poro wach ni CBA manyien no, to koro dwaro ni oting' ang'o mabro bedo ka ng'iyo maslahi mago mag jopuonje mag mbalariany mapuonjo e mbalariany mopogore opogore mag piny owacho e pacho kae. Dr. Tom Onyango, karwaki e twak in bende ka wadhi mbele. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ne adira sani to nitiere pek mar ngima ne jopiny kata ng'ata tiyudo kata ni nitiere kata jotije moko mag county ma bende osedhi kuom thuolo malacha kapodi gionge osara. Kata kamano penjo ma kamano adwa chwal ni Dr. Thaddeus kapod wamedo mar mondo mi watudre maber kod Dr. Tom Onyango. Nyaka sani ji nyalo bedo ni penjore ni adiera wantiere kod pek mar ngima, nitiere jotije mag county moko ma bende pok ochul, to ng'ato nyalo wacho ni pok waneno ka gin to gi ng'anyo. Ang'o momiyo nyaka sani koro kata bedo ni nitiere pek mar ngima, nitiere jotije mag piny owacho moko mag counties ma pok ochuli, to lecturers uto pod ramarama ni nyaka ung'any. Pogruok nitiere kanye kata ang'o ma justify strike ma koro untiere gondo ni gi sani? Kamano piny to tek kendo tek ne ji te, to aparo no tek ne lecturers moingo jomoko. Gimomiyo awacho ma en ma jo KMPDU, the medics nodhi e strike momed gi pesa nyo chulgi. Wan ne wawe pesa kowuok 2017 nyaka kawuono. Economics nyisi gimoro miluongo ni time value of money. Siling 1,000 mane imiya 2017 sani rom gi siling 100 kimiyago kawuono. Koro yudo ka lecturers osebedo joma bolore, joma wangwana, joma rito, kendo jomok dwa mo gik moko kethre. Kendo gisebedo ka ging'e ni piny tek. Ng'ato kisungu wacho ni is taking them for granted. Lecturers are being taken for granted. And number 2, which I mentioned earlier, mana se wacho. Sani king'iyo e university kama wantiere, universities okosebedo kandiko lecturers manyien. Nyithindo to medo bedo mang'eny. To lecturers moko bende timore nade? Retire. Koro yudo ka e iye ka tich ma ng'ato ka ng'ato timo bedo ang'owa? Bedo mang'eny. Seche ma tich bedo mang'eny, to pesa ma onego bed ni medi bende ok medi. To kit ngima modake sani bende nengo gik moko dhi malo, ma ka in Nairobi ka to kanyichi nyiewo mkate 2017 ni nyiewo mkate siling 40, sani kore nyiewo siling 80. To osachicha tok sudi, to tiji to medore. Koro
Emomiyo wacho ni ngima to tek. To wan to tek kodwa ahinya. Emomiyo ka ok omiwa gima wadwaro ni. To ok wadogi. Ok wadog puonjo. Pod bedo e ng'anyo. Pod wabedo mana bedo e ng'anyo. Aya, mak na paro no gi kanyi ngisa ni wakaw yuyo madundo gi sani, nyakora muge jong wakaw yuyo madundo. Ote magi, bende med chwala, abo bedo ka somo gi e kinde mwadhi mbele kod twak, kik idhi mabor. Sancho, en nokodwa timo arus gi Niti. Itimo ang'o kae? Atemo wacho, yoma ang'o kae? Koso in ni luwa? Isechako chich koda? To Monty anawinjo mana ka gima nitie kaka pari osechako chich koda. Chich kodi nadi? Nitie ranyisi miweyo ka? Kapo ni nibiro dok ni nyathino kende e odni, an abiro fundo giki te, bariembi kamoro achiel gi nyathino, iwinja? Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e Ramogi TV e twak mar chenro mar mbako romo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, watwak otudore kod ng'anyo thiro som mbalariany mago ng'anyo mag jopuonj kaachiel kod jotije mbalariany manitiere bwo riwruok mano mar UASU kaachiel kod KUSU. Antiere kae kod welo adek, Dr. Thaddeus Obambo ma en japuonj mbalariany mar UON, antiere kod Dr. Tom Onyango japuonj mbalariany mar Rongo kaachiel kod Dr. Onyango Steven jagoro ma UASU e mbalariany mano mar Masena. Kaka waseyudo Dr. Tom kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Dr. Tom, ka iriwori kodwa e twak ka wadhi mbele ka intiere Kisumu, itudori kodwa kokalo yor Zoom. Mana penjo mabende aya penjo Dr. Thaddeus kae, ngima to pek ne ji te, ineno ka jotije mag kaunti bende osebedo ka ywak ni gidhi maonge osara, to pok waneno ka gin to koro giweyo tich ni ok gidhi e tich, podi gi kasa iye to gidhi e tich. Ang'o momiyo jopuonj mag mbalariany to podi oramo ni wan to nyaka wang'any, kendo nyaka sani ok wanyal wacho ni ng'anyo ma kama biro rumo karang'o. En ng'anyo ma uramo ni podi biro bedo ka dhi mbele. Ngima to pek ne ji te, jomoko to pok ong'anyo. Ang'o momiyo un to nyaka ung'anya nyaka chop dwaro mag adek madongo ma untiere godo. Dr. Tom Onyango. Erokamano Sharon, erokamano. Nitie joma ok nyal ng'anyo nikech nitie kaka gintie. Abo mi ranyisi kaka jowa motelo ne alensi, MCAs. Ok digi ng'any nikech samoro amora ma gidhi kuchocho, timedo gi pesa. To king'iyo tich gi to kine ka medore, tich gi pod en matich machon cha. To mana kaka iwinjo ka Dr. Nyang'anga wachono, ni wan jowa moko nitie madhi yueyo, nitie jowa matho, nitie jowa mawe tijwani, to ok medwa ji. Nyithindo to medore. Koro king'iyo mano, tichak iduogo ing'iyo ni kaka opim cha. Chakre higa 2017 nyaka kawuono, wasebedo kwa bolore. Koro yudo ka bolruokwa ni, miyo koro wan iketo wa pi to wadhi mana gi pi. Jomoko to yudo gik michamo, yudo gik ma kaka gidwaro, wan to ni wabomiyo piny tek. Kochopo karwa, to piny tek. Joka gindak piny bed negi matek. Koro miyo wan bende wasetemo ma ageno ni jonyuol oseneno, nikech wan jonyuol e university, wan jonyuol e mbalariany, wan gi nyithindo masomo, ma sama gini timore ni to wan wawinjo lit. To koro ang' itim nang'o? To in ka sasa miting'o duondi to ni piny rach. Kiting'o duondi to kote ma thegou. Ang'o miyo wan ok dang' thega maber gi wach. Koro kanya pani jopiny bonego konywa, nyithindo gi bonego konywa, to king'iyo maler tibo yudo ni bende gini kaka osetimore kama, nyithindo bo winjo maber nyime kachacha. Kech gini mwaloso negi.
mana kaka Adeya Adongo ndalo machon strike moro nobet moluonge nyinge madongo dongo to noloso ne jopuonj ma jopuonj nonene maber. Koro wan watemo atema mondo walose piny obed maber nikech sama pesa ni ofukewa to en ofuke ji mang'eny. Joma wayudo kumwa gini nitie mang'eny. Ok wan kendwa nikech gini wadhi tiyogo, ok wadhi kane e utewa. Nyaka wadhi ti kode e duka, nyaka wadhi kode wachul fees, nyaka wadhi wang'iew ne nyithindwa gimoko to nyithindwa gi be manie mbalariany. Koro aneno Sharon ni wasetemo ndi mana kaka nowachi cha. Ten mani koro sirikal nitie kaka ng'iyowa. Jomoko idhigo maber ndi kendo imedo gi pesa ma kata tijegi to kine komedore. To wan ma tijewa medore odiochieng' gotieno kendo wato nwatiyo maber ipako wandi to kobiro korka ng'iyo fukewa to kendo mano onge. Nyo waneno jompira nyoro nyotimore nade ni winjo kano migi pesa moro kanyo bang'e sirikal omedonegi omiyogi wan dak ng'iyowa gi wang' mamuol nikech gima watimo en gima konyo piny. Koro kanya pani ma wantie wambe ong'iyowa ng'iya gi wang' mamuol, wambe wadwa mana wang' mamuol ni. Erokamano Sharon. Iwacho kanyo makare ahinya Dr. Tom Onyango ka itudori kodwa kokalo e yor Zoom. Dr. Onyango Stephen ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu nyaka sani koro winjruok mano mar higa mar 2025 2029 un kaka jowuasu bende nitiere geno mana kaka iwacho ni jatend migao mochung' ne wechego mag somo Julius Ogamba nyalo bedo ni oriambo osetem mar mondo mi oluongu e mesa mar mondo mi upor wach to mokwongo ang'enu dwaro bilion 7.9 wach bilion 7.9 nyaka sani ochopo kanye to winjruok manyien mano mar higa mar 2025 2029 nyalo bedo ni osechopo kanye mar mondo mi une kaka unyalo dok puonjo jopuonjre odhi mbele kod sombgi. Dr. Stephen. Kachako gi mar CBA ma higa 2025 gi 2029 SRC romo kodwa kawuono mondo gichiw gimiluongo ni beacons. Ne gindikonwa barua tarik 15 dweni ni wamigi ndalo 14. Koro beacons go ema nwasechiwo proposal and proposal mane wachiwo makata ne wawinjore higa mokalo nowinjore ni allowances ma ichulo joma tiyo university wadwa ni mondo oket machalre kaka ne Thaddeus owacho. Wadwa ni mondo universities kar kae oket pesa e budget ma itimo godo promotions. Keche university ka imyado ka inyalo ndiki ibedo e grade 1 kata higni 20. Kech university wacho ni gionge pesa minyatim godo promotions. University kar kae ma lecturers tin. Uasu wan mana lecturers gimora 9,000 kende Kenya mangima. To nyithindo ma wadil godo ng'eny karibu ocholo nus milion kucho kadhi mbele. Ma kidhi e classes moko yudo ka lecturer puonjo nyithindo 1,000 ma moko bedo nyaka oko. Koro ni mondo omed number mag lecturers e universities. Koro magi gik mane waketo e proposal marwa and moko kuom gi return to work formula ma higa mokalo ne wandikore ni wadhi harmonize allowances gi. Serikal dhi manyo pesa mondo keti ma lecturers bedo godo promoted kendo indiko godo lecturers manyien. Koro ka twako chakore mageno ni samoro bro chakore kawuono to wabro dhi mbele gi wach mar 2025-2029 and gima nyaki ng'e ni negotiating gini ok dwa muda mang'eny. En gima wanya timo muda mwa chako godo interview ni bang' seche 2 to ji owinjore to wasign to ji dok e tich. Koro gini mprani ni paw serikal gine ma gimiyo ni gomo ni orum kawuono kata odhi nyaka higa manyien. Wan waikore kako biro to gowi machon cha nitie jowa kata mose retire pod serikal nigi pesa gi. Nitie pesa noting'o nyaka pension mag members wa. Koro 2017-2021 cha macha gima wadwa wache onge nikech macha gima nosedhi e court jajo ng'ado bura gi appeal buro logi attorney general gi onyisogi ni gichulwa pesa. Koro wan kaka wasu gi jo kusu wan gima wachako wache 7.9 billion no onge. Mano en gimany pesa no ka wa negotiate to wadwa ni ka watieko negotiate to pesa ni bosa donja account mondo wadog e tich. Koro mane kama wan wachunge sani wadhi negotiate wan wasechiwo proposal marwa and proposal bed kane wachiwe beacons no wanyiso gi ni ogibibira gi values magikelo. Tabu mosebede universities kar kani nitiere iluongo ni IPUCCF men riwruok mag vice chancellors.
Koro iyudo ka e university ka samoro ni mondo medwa msara to ibedo piny gi koligni nikech vice chancellor en mana kanyo muda moro kotiko to duogo mana e class ka in. Koro jogi ema sama okete malo kucho tichule pesa mang'eny. Koro gidwa ni mondo joma piny gi owinjwa. Koro jogi ema osebedo ka kelo tabu nikech udwa ni unegotiate CBA ok gidwar. Udwa ni watim gima kama ok gidwar. Koro mae makelo gigi te. Gin ema giringe court kaka sani gidhi giringo ni nitie giriambo ni conciliator nitiere to juma manyien dhi wuok ni ne giriambo. To wadwa ni mondo ka manotimore higa mokalo kane Alfred Mutua gi CS mar education nobiro nwawinjore bang' ndalo adek to nwasetimo winjruok. Koro ka sirikal serious to gikel the relevant ministries mar treasury, education gi labor to ibed piny gi unions gi SRC to watim negotiation wasign CBA manyien gichulo pesa wa machon to wane class. To nyalo bedo ni ang'o matimore, ang'o momiyo sirikal ok dwa golo pesa ma kamae, Dr. Thaddeus, ka aduoki e twak. Nyalo bedo ni ang'o momiyo winjruok pok ochopo kare, ng'ekruok nitiere kanye, kata bedo ni kinde mathoth iwacho ni dhok ma sirikal winjo en mana ng'anyo, ma ji koko ng'anyo to sirikal ok nyal chopo dwaro maru. Nyalo bedo ni pesa ni nitie to sirikal ok dwa gole, koso ang'o matimore? Erokamano. Kaka piny mar Kenya sani obet gi kaka uchumi mar Kenya sani chalo. Kenya nitie gi tuoche matuoe. Achiel kuomgi en gowi. Koro yudo ka sirikal saka ochoko pesa tichulo go gowi. Saka ochoko pesa tichulo go gowi. To en choko pesa gi chulo gowi ma wi wil gi miyo nyithindi ang'owa, miyo nyithindi chiemo. Koro kama koro chandruok wuoke en gima kisungu bro wacho ni prioritization. Ok idiang' bed ni chulo gowi to wi wil gi nyithindi kapok chiemo. To kata ka en chulo gowi no, kineno ka gowi oberi ndasi, dong' imanye kumoro midhi imanye tich mar ariyo mabiro medi pesa moro ma koro inyalo chulo gowi to nyithindi bende chiemo. Koro wadwaro ni mondo sirikal ong'e kao migawo mar puonjruok. Migawo mar puonjruok emomiyo Kenya ochopo kama ochope sani. Migawo mar puonjruok kinego tinego piny. To ka migawo mar puonjruok ni emomako ne Kenya kama duong' kama, onego bed ni sirikal mar Kenya miyo migawo mar puonjruok priority. Ma en gima ok osebedo kadhi mbele. Iyudo ka pesa monego bed ni miyo mbalariany mondo mbalariany otim go gik monego bed ni otimo ok migi. To komigi to leo. Ineno ka pesa monego bed ni chulo go jopuonje mag mbalariany mondo ka gimed puonjo jo Kenya moko ma kiny chak kao uchumi mar Kenya tero mbele ok gimigi. Koro iyudo ka prioritization mar sirikandwa is not right, and that is where the problem is. So that is the first problem. The second problem, the economics mwana uludelo. Jalonyo weche uchumi kosi. Jalonyo weche mag uchumi. Piny ni tuo machielo ma wan go sani en ni wang'e mana michoko tichamo. To wakia kaka wanyalo loko tax system wa mondo bed self-reliant. Koro yudo ka Kenya sani en ong'iyo ni odwa choko tax mar power, odwa choko tax mar pay, odwa choko tax mar import duty, odwa choko gigi te. To seche mika ichoko gigi te to kiketo environment manyalo generate more tax to the people, it becomes impossible to meet your needs.
So there is a need for a restructure of the Kenyan taxation system and take advantage of the youth bulge or vijende matindo mawango mang'eny mosedhi sikul mariek yud kaka koro sirikal loso negi tije ma ginyalo timo to gichulo ang'owa gichulo usuru mondo sirikal oyud pesa mang'eny mondo ochulgo gopege. To kapok wachopo kanyo, migawo mar puonjruok nyaka mi top priority. Migawo mar puonjruok nyaka mi pesa monego bed ni miye. Migawo mar puonjruok ok en migawo ma ng'ato wuondo ni abiro chuli kaeto ok ochul. Mano wachalo joma kawo tol to derego as a nation. Tiwacho kanyo makare ahinya ni ng'anyo makamae kaluwore kod deko chwalo pesa sirikal deko chopo singo mane gimiyo kata dwaro magu bende koro thiro sekta mano mar some pacho kae. Mano bende makela e penjo machiel to penjo no yiena mar mondo mi achwal ne Dr. Tom Onyango ka en bende tudore kodwa okinyi makawuono. Dr. Tom, karwaki e twak okinyi makawuono ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany masani koro odiochieng' makawuono en odiochieng' mar 14 obo bedo kodonjo ayanga wanyalo wacho ni juma mare mar 3 nyaka koro ne uchak ng'anyo ayanga e pacho kae. Ere kaka ng'anyo makamae bende koro keto rang'iny mano mar somo mano mar kuonde tiegruok mamalo e pacho kae oketo picha mane nikech wang'eyo ni mbalariany mago mag piny owacho ok gin mbalariany ma jopuonjre manitiere pacho ka kende e masomi. Wantiere kod jopuonjre moko ma bende wuok e pinje ma oko ma seche moko biro ga kata tiegruok e mbalariany mago ma pacho kae. Kwaneno ng'anyo makamagi, ere kaka rocho rang'iny mar somo e pacho kae nyate kuonde tiegruok mamalo ma ok some gi jo Kenya kende, isome nyaka gi jopuonjre ma wuok e pinje ma oko. Dr. Tom. Erokamano Sharon. Ok en abo mamedo goyo mos ne nyithindwa ma somo sani. Abo medo goyo mos ne jonyuolwa ma onego bed ni sani rito ni nyithindgi dhi wuok ka osetiegi maber, e yo maber. Tabo medo wacho mana kaka jowadogo wacho ni chal ni sirikandwa ni ok ne ber mar somo. Sirikandwa ni ok ne ber mar nonro matimore e mbalarianywa gi. Sirikandwa ni ok ne ber mar nyithindo magolo e mbalarianywa gi. Mana ranyisi matin samoro ng'ato nyalo konya ka kiyudo ka igero ndara, kiyudo ka igero udi moko, tiyudo ka ng'enyne watiyo gi jok moa oko. Iyudo ka jogedo jotim ang'owa moa oko emot ng'enyne watiyogo. Jowa to kare ni kanye. Koro miyo ma en gima nyalo kelo luoro ne wan joma tiyo e mbalariany gi, nyalo kelo luoro ne wan kaka jo Kenya ni to kare wan oketwa kanye. Mos. Akinyalo mana dhi mbele. Inyalo mana dhi mbele. Halo? Inyalo mana dhi mbele Dr. Onyango Tom. Erokamano Sharon. Koro gini miyo wa luoro kaka joma tiyo e mbalariany gi nikech onyalo miyo joma a oko ma wabedo ga godo dichiel. Iyudo ka samoro bende wan gi exchange. Wan gi jomoko ma wagwenyo godo paro, wawilo godo paro. Nyalo luoro biro koni nikech ginya neno ni kare kato onge gima nitie. To mana kaka jowago wacho, ka sirikal nyalo miyowa pesa maber, nyalo chulowa maber, to bende nonro watimo maber nikech ok en mana puonjo kende to gi nonro. Sani e koro wan gi CBE. En gi chal mar somo mopogore gi moko mar sobedo chien kachacha. Mondo otimre maber, nyaka waik jowagi. Kok waiko jowa sani, maiko ni ten mana chudo maber mar ng'ama tiyo ka, kelo gik moko monego bed ni tiyogo e mbalariany ka, kama ok otimore to wabodhi marach. Koro miyo wachako gine manyien mar somo, to ka ok watimo maber, ka ok waketo maino e lose mondo obed maber, wabed gi msingi maber, to wadhi bam kendo ma bang' higni 10 iboneno kachako waloso kendo, waloko yor somo kendo, ma ok onego bedi, ne wan gi somo maber ndi, to koro ikethe gi piny ka. Erokamano Sharon. Penjo machielo en ni chudo maber ma uywago ni
Dr. Nyango Steven ka intiere studio maru e kaunti ma Kisumu. Chudo maber ma jopuonj mbalariany yuago en mar pesa di allowance mano ma jopuonj mbalariany yuago ma sani koro miyo ni pod untiere ng'anyo en mano mar pesa di nikech wacho ni koko chop dwaro gu to onge dok e klas. Chudo maber ni mudwaro en chudo mar pesa di allowance en mar pesa di maber ma komiu to koro nyalo bedo satisfied wach ni an to koro antie maber we koro adhi apuonja katek. Dr. Steven. Pesa mwadwaro to bok wadwa pesa mang'eny ahinya. Wadwaro mana ni kikawo kuom ranyisi Maseno University kama ntiere. Commuter allowance michulowa en pesa manomiwa 2013, higa 2013. Koro CBA ma 2013-2017 mane commuter allowance michulo nyaka kawuono karibu higni 13. To fuel kaning'iewe higa 2013 karibu osegore didek ding'wen nyaka kawuono. Koro wadwaro mana ni gi harmonize allowances gi mondo omach gima imiyo be joma moko. Chudo bende luwore gi kiwango mar somo mar ng'ato. To konen maber ni a professor ichulo pesa mimiyo basic salary mar a professor kikawo kata mana entertainment allowance mar speaker mar parliament iyudo no ingo basic salary mar professor. Koro magi biro wacho ni ochulwa be pesa maluwore gi tich mwatimo gi somo bende mag jok matiye mbalariany. To kendo wachiwo proposal. Okwabuoga gi values mamekwa. Kaka sani nwachiwo proposal wang'iyo gima wayudo sani to wang'iyo to jotich mamoko to nomed percent maromo nade. Atamalo maromo nade. Koro wambe mane kaka waloso proposal marwa. Koro pesa mwadwaro kwadwaro pesa ma nyalo miyo wadogi to wadano miwa pesa ma a professor yud pesa moingo kata gima president yudo. Mano to nyalo morwa kabisa. To samoro ginyalo ywak ni mano gionge godo. Koro wadani kano mi jotich mamoko no migi kinde atamalo 10 nyaka atamalo 16 wambe mane gimwadwaro. To mano be gima notim kata higa mokalo. Nochiw 10% mano mi jotich mamoko ema wambe nomedwa. Koro okwadwa dhi oko mar gima no miji. Kane miyo jotich serikal mamoko jopuonj no mi 16% wambe mane mimiwa. To harmonize allowances gi mondo kikwa bede gi situation ma university kae iyudo ni Maseno nyalo chulo msara kawuono, University Nairobi biro chulo tarik 10, kila ng'ato timo gima dwaro. To mano be mokelo tabu mantiere gi. Koro wadwa ni omedwa pesa to ket gima chalre. Ma ok ni ng'ama ni just bondo ichulo commuter 20,000, ng'ama ni Masinde Muliro ichulo 10,000, ng'ama ni Tom Mboya samoro ok chul pesa no. Magi gik modwa ni mondo wa harmonize. Koro CBA modwaro manyien ni gima duong' en harmonizing allowances gi. To house allowance bende mwayudo sani en allowances manomiwa 2013. Nyaka kawuono pok omed house allowance. Koro imagine no medi pesa no tidhie ot idak Nairobi ichulo ot kata 30,000. To mane pesa manomiyi. Landlord samoro semedo pesa nyaka kawuono pok gimedo mago. Koro wan okwadwa pesa mang'eny. Wadwa mani proposal mane wamiyo gicha wabed piny wawinjre to gi harmonize allowances go, gimed gimore house allowance, gimedwa pesa e basic allowance kaka no med jomoko, gichulwa gopwa cha, wabro dok e class, wanyama duogo kendo gomo 2029 koponi wabro dwaro manyien. Mano e gima kama wachunge sani. Erokamano Joyce. Aya, aneno ka janeno amoro kae oro na penjo moro kae to penjo dagom mar mondo mi iduok na Dr. Thaddeus. Owacho kae ni lecturers dwaro no chulgi pesa mang'eny to lecturers moko ok nyon ga kata class. Tijgi en mana chiwo notes ma ichwalo ne jopuonjre e groups. Kamano to wacho no tieko somo. To kara pesa mang'eny ma gidwaro no gidwaro nang'o. Erokamano. Adwa mondo aduok penjo no. Adwa ni mondo aduok penjo no. Adwa nyiso jo winjo kendo jo neno tich ma lecturer timo. Tich mokwongo ma lecturer timo e university ka ok en puonjo, en research. Research e tijwa namba di mokwongo, namba 1. Ei research kanyo kor ka wagolo rieko manyien
Koro rieko manyien cha kwasegole to wamedo gi moji ong'egi to wapuonjo go nyithindo manyien gi mondo gibed ka ging'eyo. Koro wan ok wan jochok, ok inyal kawowa mipimwa gi japuonj sekondari kata japuonj primary. Wan ok wan jopuonje, emomiyo iluongo wan ni wan lecturers. Wan watimo research. To research ok en time gi wich moro amora. Emomiyo wan mana ji 9,000 kende Kenya ka. Koro tijwa maduong' en research. Puonjo bende wapuonjo. To ka winjo penjono maber, to be seche moko anyalo yie gi gik moko ma seche moko jowetewa moko timo. Nikech ok inyal bet, yes, ipuonjo to in gi classes. King'iyo regulator onego beni semester ka semester apuonjo classes 3. To classes 3 gi ka ok en gi practical to onego beni every week apuonjo for 3 hours. Manyiso ni 9 hours in a week. The rest of the hours onego beni atimo research. Mano 3 hours in a day. 3 hours in a week for every unit, and you have 3 units. Mango 9 hours. The rest of the time onego beni atimo gang'o? Research. And student consultation. Koro yes, nitiere puonjo mabiro puonjo mako chok ta puonjo e class, but nitiere students be matimo masters gi PhD, gin gitimo research. More of our time, seche wa mang'eny wakawo kuom nyithindo ma timo research gi. It is more of mentorship and coaching. Our work is more of research, mentorship and coaching. One of one jopuonj primary kata mag secondary. Koro yudo ka time onego beni wan go mang'eny mar mondo watim ang'o? Watim research, mondo wakoch go ni master students and PhD students. Emomiyo workload wa ng'at man oko kachacha ok nyal neno. Ok onyal neno workload wa gi oko kachacha. Koro nyalo paro ni wambe wabiro to wachalo japuonj mar primary gi secondary. Wapogore mabor. Wapogore apoga kabisa. Emomiyo wadwaro mondo medwa pesa. Chutho ng'ato biro wacho niya, ni lecturer onego bed ni manyo pesa ge moko kowuok kuom research grants. Koro komedo gi salary ne mondo dang ngima maber. To research grant iyudo ka Kenya kaendi sirikal moro amora e pinje gi te. Sirikal onego bed ni kawo budget to keto mar research. Ma ji 9,000 gi te onego bed ni yudo pesa ma kumora mora university moro ma intiere itimo godo research. Sirikal bo onego bed ni bedo gi research priorities ma wacho ni research moro mondo tim kagi. Mano ok timre Kenya. Koro wan research masani watimo kata kibire department na iyudo ka research matimo sirikal moro ma piny moro nono momiya pesa. Seche matimo research mar piny moro nono ok en research wa, ok okonywa, ok omiwa solution. Koro iyudo ka pesa ma wuok kuom research bende timore nade? Bende onge. Koro sirikal ni gima na wacho ni sirikal nyaka prioritize education. Research fund nyaka ketne lecturers. Ma every lecturer can nyalo yudo pesa mar research kanyo. In addition to osara. Lecturer onego bed ni chulo a level mar CS. That is the value monego bed ni ichulo go lecturer. Kani CS cha tichamo pesa yen siling 1,000 ni adiwa. En omenda makore lach. En one siling 800 gi wiye. Lecturer ka lecturer onego bed ni chulo siling 800 gi wiye. Koluwore gi tich ma gitimo, koluwore gi level of education gi, kendo koluwore gi value ma gikelo ne the country. You can imagine ka lecturers 9,000 gi onge, ni koro universities te olor, koro waonge gi graduates, waonge gi the workforce. What kind of a country will you be? Adwa ni mak paro no gi kanyi ng'isa ni wakaw yueyo madundo gi sani nyakwara Muge Jwang' akaw yueyo madundo kwaduogo tielo mogik abo bedo ka somo ote magi kik idhi mabor.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Penja laktar ko kalera Mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Huu wimbo wangu uitwao God is Able. Kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *337# kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ang'o mosetimore ne joma ne ochwe Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amonyo wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. This week, amazing deals await at Citizen Duka. Get 500 gram strawberry jam at 165 shillings, down from 245 shillings. 2-liter pineapple juice at 285 shillings, down from 349 shillings. And 300 grams natural honey at 205 shillings, down from 277 shillings. Order today at citizenduka.com, pay, and get everything delivered across Nairobi, including Syokimau, Athi River, Ngong, Kiambu, Ruiru, and beyond. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Machiegni kendo nyakora Mugi Ajwang' tielo mogik e twak mar wechenno mar mbakoro masingo ni nabo bedo kasomo moko kuom ote ma ochwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok. Wantiere achiel kachiel e Facebook kaka achiel kod YouTube, bende inyalo luwo chenro makama achiel kachiel. Ote makamago kinyalo mana kedna mar mondo mi asomgi wawinja ne paro mago mag joneno magwa. Ashley Odhiambo wacho ni wan ema nochiwnwa yawa onyuolwa e shida. Wacho ka ni higa mar 2007 corona, higa mar 2019 nyaka 2021 flood until further notice. Sani kendo aol gi somo an adok Migori yawa. Mano Ashley achiel kuom jopuonjre ma ng'anyo koro affect. Philip wacho ni as a students they should release us back home because we are just eating and sleeping, finishing stock. Pesa help rumo yawa.
Injinia Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni Joyce Oduor pinje mosedongore always ni kod roots margi from education. For example, piny kaka Singapore ne en third world country. To sani en one of the leading economic powerhouse nikech negitengo pesa maber ne Department of Research. Piny kaka Dubai University, students bedo supported kod monthly sustainable amount seche ma Kenya to pogo pes education e kidienje ma presidential bursary, governor bursary, MP kod MCA. What are these? Magi avenue for corruption. In fact, siasa is the best paid career in Kenya. Odhi mbele kocho ni imagine ni full doctor ma otimo medical higni abirio e university beg a politician kata governor ma background mar education mare is unknown ni mondo omede mshahara. The whole lecture fate mare hangs in the hands of MPs mamoko onge kata credible academic papers. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kenya da East. Ero kamana inya kuom ote makamano Duncan Omondi kantiere Chuka University manitiere Meru. Wacho ni an gima anyalo introduce myself. I want to urge the government to pay all 2017 and 2021 debts to the lecturers to go to work because the students are suffering a lot, mostly the next year graduates. Joram Omolo bendo wacho ni sisi pia hatuwezi kubali kusomeshwa na wenye hawajalipwa. Ambrose Philip Odongo, mano student mar Egerton University, wacho kanyani I'm asking the lecturers on studio to explain to us the period of the strike and if it will go long, they release us back home because we are just eating, sleeping and on social media. And to make it worse, we are finishing stock and help upkeep finishing up. Tunainama yawa gigolwa wadhi dala officially. Pesa warumo topokwa somo kata. Dr. Paul Opondo bendo wacho ni let the government create a body like TSC that will get money directly from the exchequer so that lecturers are paid directly like the police and the TSC teachers. Odhimele kocho ni sirikal nyaka chula CBAs mag universities. Oliech Koich bende wacho ni mano mar NKU Pondamali wacho ni lecturers ni kare kuom gomo. Sirikal ni okodich gisomo kendo okohero jomariek. Ouma Biu bende wacho ni Ramogi TV ano Ouma Biu jakoma kowuok Nyatike anakwayo jogo odogie skul. Nyithindo hinyore yawa modong obi olos bang'e. Mago paro mopogore kowuok kuom joneno magwa maneno wa okinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok ka nyisi ni nyalo chwalo twak marwa kata nyalo oro ote magi kokalo yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar 23600. Dr. Tom Onyango ka inbedi tudri kodwa kokalo yor tudruok mar Zoom nyaka sani bende neno ka weche nyalo losore mar mondo mi udogi upuonj jopuonjre. Iwinjo kanyo ote mopogore kowuok kuom jopuonjre moko kuom gi ywak pesa mar helb rumo, pesa mar upkeep rumo, to onge puonj moramora madhi mbele. Moko kuom gi gombo mar mondo mi oduogi kata pacho kalore ni onge gima gitime e skul, githolo mana kuore skul. Dr. Tom. Erokamano Sharon, ywak go litndi kendo ageno ni sirikal winjo ywakgi. To kiwuore to sirikal, wan gi sirikal tieng' didek. Wan gi sirikal maloso chike, kendo ng'iyo ni chike gi otim. Wan gi sirikal ma tiyo gi korka kot, korka yalo, ng'iyo gik modhi mobam, to gi sirikal ma kelonwa gik ma onego bed ni timore. Koro iyudo ka sirikal monego bed ni tiyo ma executive ni, iwinjruok kode ma winjruok maber, ma giyie, ma giket koki, nikech ok dang' giket koki gima ok giyiego. Wawinjo chon cha ne ndalo moko wacho ni ne gisign under stress, duress. Ndalo moko ne minister moro wacho ni agino to no sign adier to ne en under duress. To en wach manade ma weche modhi korka somo titimo under duress. To moko ka timo maber ma ji omora mora. Kendo gin gidhi nywe. Mana kaka jawinjo moro wacho. Sirikal chal ni ok ong'iyo weche mag somo. Somo ok obadhe, kata ji owuok kata owuok maber ok obadhe. Kendo ibo yudo ni ndalo mang'eny, di mang'eny
joma jodito gi nyithindgi ok som ka koro ing'ino gikia gima timore ka emomiyo iyudo ka kata gima nawacho ni kiloso para ndalo moko kelwa doctors moko moa oko ni lakteche moa Cuba wan dak wati gi jowa amagi yie gi jowa ang'o miyo kwa yie gi jowa nikech ok wamiyo somo lwasi maber ma mondo gik moko timre maber iwinjo kiwacho ni jambalariany japuonj mapuonje mbalariany tije en nonro to nonro ni ema kelo lokruok e ngimawa kelo lokruok e kit piny kaka wach ni waneno Singapore waneno Dubai kok wamiyo gini maino to ok wanyal konyore nyathi moro wacho kanyo maber ni gitiyo gi pesa mana adieri mantie kendo adieri maber to ok bi med pesa ndalo tinyalo medi to pesa dok medi an gi geno ni sirikal winjo wechegi nikech gin masani gitweyowa winjo ka jagoro wacho maber ni sani nyithindo ok nie lwetwa mano be adieri machielo mantie nyithindo sani nie lwet sirikal wan e lwet Constantine gima Constantine kata mukwaya wacho emwatimo nikech mage joma konyowa mage joma ni mbele kuchocho e nyimwa mong'e gima timore gima ging'isowa nyaka wayiego mana kaka winjo konyango wacho owinjo maling'ling' kamoro sirikal bet wuondowa ng'ato wacho ni wadhi adhiya nikech nyime kuchi bolos gini nyime kuchi lose to chakre 2017 nyaka sani pok olosi janyuol ni ki sympathize kod embe kone ni jogi bosetur ndigi gini wakonygi mondo giyud gini kae to bende iwinjo ka jagoro wacho maber ni ok wadwa mohingo ma sirikal nyalo betgo sirikal oseloso nyaka joma nyalo konyowa gi ng'eyo ni to sanie ang'o ma sirikal nyalo golo wan gi SRC ginyalo konyowa ginyalo miyo jo sirikal paro wan be paro gi wawinjogi ng'enyne di mang'eny gik mowacho ok ema miwaga to sirikal duogo wacho ni mae mwanyalo miyou mae mwanyalo miyou ka urito marom kama to wamiu marom kama wasebedo mobolore en wach manade manyaka wabolore abola sate to mana kaka winjo ka nyathi moro wacho ni japuonj ma ok oyieng' japuonj modenyo ok nyal puonjo maber ang' nopuonj nade to odenyo koro miyo gitema gimiwa maginyamiyowa nikech ne gisewacho koro kopo ni nitiere pek moro to koro mae gitem wacho e CBA ma kodi dhi los machani ni 25 nyaka 29 machon cha to ne giseyie ma sirikande moko osetimo kik giwache ni wan waonge sirikal en sirikal ok en dhano ok en ng'ama ni ofis cha erokamano Sharon Iwacho kanyo makare ahinya kendo koro maduong' mogik en ni mar mondo mi ochop dwaro maru makare. Kata kamano Dr. Thaddeus ka duoki e twak kopogore kod ng'anyo masani koro waneno ka jopuonj mag mbalariany mopogore opogore ma pacho kae sani koro wuok oko ka ng'anyo nyaka chop dwaro margi nyalo bedo ni nitiere chochni mage hie e kuonde tiegruok mamalo mano mag mbalariany pacho kae mowinjo bed ni ing'iyo kata iketo maino mar mondo mi ogeng'a ng'anyo ma kinde ka kinde wanene pacho kae nikech higa mokalo no ng'anyo higani kendo wachak waneno ng'anyo machielo. Koro erokamano Joyce nitiere migawo minyalo keti mondo ogeng' ng'anyo ma kinde ka kinde to mbalariany mong'anyo sani gin mbalariany mag sirikal mbalariany gi duto gin mek sirikal ma kineno ka ng'anyo nitiere mbalariany gi tiyudo ni sirikal nitie gima ok otimore nade gima ok otimo koro gima wadwaro mokwongo manyalo geng'o ng'anyo ma kinde ka kinde mokwongo gima kisungu luongo ni learning environment wan gi mbalariany ndiyo to king'iyo ei mbalariany kanyo mbalariany kaka nawacho ni en kama itime research nigi equipments gi gimoro amora monego bed ni itimego mbalariany ma Kenya ka sani kidhi midonjo e laboratories wa ibiro yudo ka equipments moko ma wan go gin equipments ma 1970s and 1980s the world has moved gin machon koro atan seche madhi nadhi timo research kanyo tiyudo ka atimo research under very difficult conditions mar ariyo iyudo ka
buildings ma wan go gin machon kendo iyudo ka idani mondo ipuonje iye kanyo to nyithindo ng'eny. Iwinjo ka wadwa moro wacho ni iyudo ka klas achiel oting'o nyithindo 1,000. Kata University of Nairobi maduong' moingo universities te, king'iyo halls ma wan go te, onge hall manyalo ting'o nyithindo 1,000. Tanyalo nyisi sani ni kata mana kabete kuma puonje cha sani nitie klas ma puonjo moting'o nyithindo 700. Koro nyithindo moko bet oko kucho. Mano to giwinjo somo nade? Koro sirikal onego bed ni ng'iyo what I can call the learning environment moting'o infrastructure and which translates back duoko wa e pesa ma iluongo nang'o capitation, pesa ma sirikal golo kotimo ang'owa komiyo universities. Pesa ni bende ok bi. Ang'o matemo wacho? Planning mar sirikal and prioritization mar sirikal on the education sector has to be revisited. So that sirikal onego bed ni seche ma pok osomo budget to wacho niya, budget ma kama en ma wadhi chulo godo jopuonj mag university. Budget ma kama en mwamiyogi mondo gitimnogo research. Budget ma kama en ma gidhi gero godo kuonde somo manyien. Budget ma kama idhi nyiew godo equipments mitimogo research. Budget ma kama to pesa ni bedo ni entie, ok en pesa ma pod irito ni sirikal biro oro. Ka sirikal nyalo bedo magi los odgi mondo bed maler, magi ketnwa pesa piny makoro, to be ok ibi neno ka strike bedo. Ok ibi neno ka strike bedo. Kamano. Obodino rode duto mago mag ng'anyo e pacho ka kendo bomiyo somo e kuonde tiegruok mamalo bedo makare. Akeko oseyudo Dr. Onyango Stephen ka entiere studio mar e County Maximum, nyalo bedo ni olalnwa matin. Kata kamano kapod waloso weche mag tudruok, abi kuomi Dr. Tom Onyango. In korka koro iparo ni ang'o ma sirikal winjo bed ni keto maino kata winjo bed ni rango hie e kuonde tiegruok mamalo mar mondo miyo chunga ne wach ni mano mar ng'anyo ma kinde ka kinde mwaneno. Ng'anyo ma kamano adiera lecturers wuok oko ka gidwaro ratiro margi. Ng'anyo lecturers ko ng'anyo to nyithind skul bende ywak ni onge gimwatimo, we koro wadoga dal. Bende wacho ni ka onge gimitimo to inyalo bedo kod paro moko maricho manyalo kata keto nyithind skul e ajema. Sirikal otimo ang'o e kuonde tiegruok magwa mamalo ahinya to mago mag piny owacho mondo ochunga ng'anyo ma kinde ka kinde e pacho kae? Dr. Tom Onyango. Erokamano Sharon, gima maduong kabisa ma weche mag somo. Sirikal oseketo maino e weche mag somo, to gibo gedo ma wabed gi kuonde ma nyithindo nyalo some maber. Ka giketo maino ni, gibiro miyo wa gigo manyalo miyo nyithindo somo maber, nikech mana kaka winjo ka ng'ato nyawadwa ma Nairobi no wacho. Wan gi laboratories man gi gik moko machon kabisa ma ok nyal konyowa. Koro miyo ka sirikal nyalo keto maino ka, to wan gadieri ni gibiro loko gigi, gibiro keto gi manyasani. Ka iduogo korka chudo bo bedo maber. Mana kaka ne winjo ka jagoro wacho, ok ni wadwaro pesa mang'eny, ok odwa ma sirikal, ok odwa go pinywa piny. En mana ni wang'iyo kaka igolo pesa ni, wang'iyo kaka itiyo gi pesa mar sirikal, to wawacho ni wan monego bed ni miyowa. Nitiere kaka jo sirikal nyalo ng'eyo pesa ma gimiyowa. Ok odwa pesa mang'eny, wadwa mana moromowa tiyo maber, lwasi maber mar tich. Ka sirikal otimo ma, do temo ni kaka cooks tiyo cha, ing'iyo ni to oko kae idwaro joma chal nade. Sami kepo cha, tikawo joma idwaro oko ka, ma ok wadhi adhiya kamoro ma iro ka kamoro ji odhi 1,000, to kare oko ka tidwaro mana 500. Ka ji owuok to onge tich. Koro iyudo ka koro somo ni ichayo. Iwo ni somo ok ber, somo to ber. To en mana nikech ok waketo somo to gi gima dwarore oko. Kane ng'ato mulo wach mar Singapore, mar Singapore, en gima nodhi maber nikech ne ging'e gima ne gidwaro, gidhi e university gitimo kaka dwarore, ka ji wuok to gin gi joma gidwaro manyalo timo gika. Ka jogi wuok, to production moro miwacho cha bo timore, nikech ok en aena chiemo, to nego bed ni wan gi joma produce
gik moko mowacho mang'eny ni kik water gik moko oko moko losi kati duogo na koselosi timiyowa bei mang'eny ka wanyalo loso gi kae to ber kabisa to kudang walosi ka waonge gi paro maber ka waonge gi lony ka waonge gi kaka wanyalo loso adwa ni mak koro na magi duto nyalo konyowa obedo a ripple effect obedo gimoro ma okonyo koni to duogo ochako duogo e mbalariany nikech mae be kaka yudo ka pinje ma oko gi yudo pesa ma gitere mbalariany to kama pod ok timre to mana kaka ne owach cha wabo medo ng'iyo pesa ma oko sama wadwaro timo nonro to wan gi jowa manyalo golo pesa ni kae wabo medo chiemo kar mondo wang'i kaka waloso mwachamo kata aya mak na paro no gi kanyo matin Dr. Tom Onyango aya mak na paro no gi kanyo matin dago mar mondo mi wadhi e kaunti ma Siaya mar mondo mi wawinjane kaka jotije mag mbalariany e kaunti ma Siaya no loso e kinde ma podi gidhi mbele kod ng'anyo margi wawinjane monde Ngaji wangu wan ka kendo kawuono mae koro wik mar adek nyaka ne strike ne chakre Jaramogi Oginga University of Science and Technology strike ni bodhi mbele nyaka chieng government mambo jiwakwa kaka jopuonj mar mbalariany ma university nikech pesa mar dwaro ni en pesa mane wadhi e court ma court oyie kodwa ne pesa no onego miwa government ok no yie gi muamuzi mar court ma gidhi court of appeal ma keso logi court of appeal kendo court of appeal no ngiso gi ne kaka ne court high court owacho cha e kaka gitim Attorney General no chiwo advisory mongiso government nyaka chul pesa no kaka ne court oyie nikech court no wacho ne onego chulwa 16.5 billion so far government osechulo 8.6 billion kende odong 7.9 billion mae pesa madwaro makomiwa to kiny wado ka class kiny sirkal achiel nogo noteru i court to court no wacho ni ochulo kaka ni wayie kuma ni wabetie omiyo wan kaka jotij university wakwayo mondo sirkal ochul pesa no to wadok tich nikech wan kama ndo wapuonj nyithindwa chandore kata be maga nitie lakini koro kanyalo puonjo nikech abeda dwa mondo ayud hakina kawuono on behalf mar student te me Kenya wariwore kod lecturer kendo wakwayo government piny owacho ma kawuono mondo kaw thuolo margi makende mondo gibed piny kod lecturers kod jotendgi gitim negi kaka gidwaro kaluwore kaka court nyocha osegolo chik following the advisory mar Attorney General mondo lecturers oyud gima gidwaro gidoge class mondo puonjwa sani nyaka nyocha wabika nyithindo kabiro ka gibedo prepared kendo gitingo food staff margi makowogi e semester te nyaka gisani chiemo go osebedo consumed nyithindo sani koro koduogo ka biro bedo kech moko no bedo forced mondo dog dala gikaw transport gikete yo kendo ka giduogo pesa no de okonyo comrade yore mamoko koro wakwayo government kendo wamiyo gi ultimatum ni within 48 hours kok ginyal timo mano wabiro donje street mondo wakony push this interest of lecturers magwa mondo mi wadoge class okwamor okosabed kwa mor for the past 2 weeks kata seche ma wuoyo ni okwamor kata seche ma biro mbele ni okwadhi bed mamor nikech lecturers wa inyanyasa lecturers wa osabet winjo matek wawacho kaka student ma Jaramogi University ni kaok government relevant agencies to gi Ministry of Education ok biro bet gi lecturers wagi e bura moro maput mondo giwinjre mondo chul lecturers wagi mago paro mag lecturers kachiel kuom jotend jopuonjre mayudore mbalariany mano mar Jaramogi mayudore Bondo e kaunti ma Siaya winjo kanyo ywak gi ka koro gidwaro sirkal ochop kare dwaro mag lecturers kapok otieko chenro mar okinyi makawuono dago mar mondo mi wadhi achiel kachiel e kanisa mano mar Don Bosco bore Nairobi ka kama alam ne ringre mosenindo Dalmas Otieno dhi mbele we wawinjane in Minnesota. And there I serve as the director of the Emerging Farmers Office. I say that because when I read this eulogy, you'll see that my dad did some agriculture to really support himself. I want to believe that I took that from him. But more importantly, I'm also a community leader in Minnesota. I'm the president of the Association of Kenyans in America in Minnesota, and I'm also the leader of Minnesota Kenyans Association. I want to make sure, as soon as before I start reading this, that I want to recognize that I have one of our community leaders from Minnesota who flew all the way
to come and condole with me on his way to Tanzania, and that is the CEO of the African Development Center. It is the largest CDFI institution in the United States run by Africans, and that is Mr. Nasibu Sareva. If you could just wave, and thank you for coming all the way to condole with us. Okay. I will read my dad's eulogy. Honorable Dalmas Otieno, EGH, EBS, was born on the 19th day of April 1945 in Kangeso Village, Rongo Sub-County, Migori County. He was the first child of Mzee Petro Anyango Kongo and Mama Gaudencia Opeo. Stepson to Mama Ochabe, Mama Elizabeth Apoda, and Mama Yukabeth Obuya. He was brother to the late John Koja, the late Anthony Mwango. Nyakwara Mugiajwang mano chenro mwaluonu achiel kachiel kowuok e kanisa mano mar Don Bosco kama odiochieng' makawuono alama ne ringre mosenindo Dalmas Otieno dhi mbele mano motelo ne kopo mare e kaunti ma Migori odiochieng' makinya kachiel kod kopo mare kar yueyo mare mogik ma obobed ka itimo chieng' tich ang'wen mano mar jumani mano e dalane mayudore Kangeso e kaunti ma Migori. Wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit kalore ni jatelo ma jo Kenya bro bedo kaparo kod weche mopogore opogore mane okete maino e kinde mane ongima. Thuolo marwa mano miwa e studio kae morumo. Erokamano ahinya Dr. Thaddeus Obambo, erokamano ahinya Dr. Tom Onyango kachiel kod Dr. Onyango Stephen kuom kawo thuolo maru okinyi makawuono mar mondo mi ubi uriure kodwa e twak okinyi makawuono. Nyakwara Mugiajwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak maru e chenro mar mbako romo. Elo nyawadwa Sharon Ong'ao mane antiere godo e twak odiochieng' makawuono kochakore sa 12 mar okinyi nyaka sani odong' mana dakika matin to romo sa 5 mar onyango. Wagoni erokamano ahinya. Bed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Oduor.